Ne janeno Malolo TV, ageno ni riyo maber kamora mora ma intiere, ma en chenro mar ngima mwandu, kama wang'iye tuoche go gigo mainyo ngima wa kinde ka kinde. Odiochieng' ma kawuono wago mbaka kutenre koda tuo nendo mar lak. Lak wang'eyo ni en fuoni mantiere del, kata kamano ka en gi ng'ikruok, kata en mana gi kasoro moro matin, samoro ngima ok nyal bedo maber, ok nyal chiemo, ok nyal kata mana nindo. Wawuoyo kaendi kod laktar ma otenore koda weche go eko mag lak, laktar Vitalis Ogola mawuok Royal Dental Clinic. Wago mbaka kaendi mondo mi onyiswa to onego bed ni warito lakwa e yo machalo nade, gin chiemo mage monego bed ni wachamo, gin gik mage monego bed ni watimo mondo mi lakwa bed maber. Luongane Ruth Ochungo, an ema tayo chenro ni endi mar ngima mwandu. Machiegni daktari e studio. Erokamano. Chak gi nyingi kaito bang'e wachaka tago mbaka. An iluongo ni Vitalis Ogola, an daktari mar lak. Yes. Athiedho Royal Dental Clinic Kisumu ka. Mane tich matimo. Yes. Wang'e ni kar lak kaendi mondo mi chiemo gike e dendwa nyaka kadhe dhowa, lakwa nyaka njake e koridre piny. Gin tuoche mage kaka laktar miyudo ithoro yudo godo ji tuoche go eko mainyo lakwa? Tuo maduong' ma kelo ji irwa Yes. en rem mar lak. Rem mar lak chakore gi bugo kata bur e lak ng'ato. Mar ariyo en jogo maonge gi lekegi. Ng'ato seche moko olwar ga piko kata gimoro tuomo lake ma lake otur kata lwar to dwaro ni mondo ochomne manyien. Mar adek nitiere jogo ma ok ohero rangi mar lekegi. Lake seche moko biro marabur. Yes. Jomoko wacho na to dwaro ni mondo bed marachar, mane gimotimo. Nitiere jogo ma lekegi chwero remo, ma bende samu chiemo to reme mawuok kata kowuoyo reme mawuok kata dhoge dum marach. Mago gik ma opidho. Dawach ni mar abich gin jogo ma lekegi oti mogajre to de giher ni mondo gine lekegi. Mago e kind gik moko ma watimo kopogore gi mang'eny zaidi. Kapok wachako ng'iyo gigo mwatimo, laka ler, laka ber, laka onge kasoro moro amora. Onego arite nang'o mondo mi kochope okang' monego bed ni abiro iri kaka dokta mondo mi ing'e nang'o? Koro rit mar lak Yes. en mokwongo en luoke. Mane rit maduong' mogik. Yes. Ber kiluoko laki pile ka pile. Okinyi godhiambo bang' chiemo. Diriyo. Yudo chieng'. Ng'ato onego bed ka rudo lake mondo igol chilo moko e laki. Mar ariyo nitiere chiemo moko ma hinyo lak malomo moko. Yes. Koro nitie chiemo moko man gi skari mang'eny kata chiemo moko mamoko e laki bende dhano ok ber ka tiyo godo mang'eny. Tinya tiyo go lakini kik itigo mang'eny nikech kitiyo kodgi mang'eny to gibiro hinyo lekeni. Yes. Mar adek bende ber kiluoko ne ng'ato lekeni kuom kar osiptal. Nitie chilo moko mamoko ga e kind lak manyaka luok e osiptal mar lak. Adek go ema duong'. Aneno ka ji karudho lekegi. Yudo ka ng'ato nyalo rudho lake gi brush machal kaka ma. To ok ong'eyo ni brush ni kano nyiewe onego bed ni tiyo kode kuom thuolo marom nade. Yudo ng'ato nyalo rudho lake kata kuom 1 year gi brush achiel. En duration kata thuolo marom nade monego bed ni ng'ato kawo konyiewo brush morudho godo lake? Okay, brush kaber to ok en gima tinde wawacho ni nitiere time moro motuere ma nyaka tim. Nikech brush opogore. Nitie brush manya dhiro ng'ato dweche 6, timo ng'ato nyalo tiyo dweche 3. To kik ng'ato we brush dolre kaporo tiyogo. Kik samo dolore no ok odonje kin lak maber. To ng'eny brushes ok kal dweche 6. Koro kaber tinyalo tiyo gi mane market ng'eny gi dolore bang' dweche 3. So bang' dweche 3 ber kiwinjo, lakini ka en gi moko ma soft maber, ma soft ng'ato nyalo tiyo godo kuom dweche 6. Kaito tok dweche 6 kamano endo onego bed ni iweri kode kendo kelo manyien. Nitiere weche mosewachore kata wanyalo donjo gi dho mbugo ni myths. Ibiro yudo ka ng'ato go mbaka ni kiwuok e familia mosemuk ga e leke ji, ni to in bende nyaka muk laki. Wach ni en adier kaka in jalony nyalo lero no ka. Adiera mar wachno ok en adiera complete. Ka nya wacho gi percent to ok en adiera 90 times.
10 times ema nitiere adiera. To adiera mar 10 times biro kama. Nitiere jogo ma lekegi weak. Yes. Ma iyudo ka lekegi hinyo bedo gi buche maloyo joma moko. Lakini joma tabu bilano yudogi ginya bedo kuom ng'at achiel e ji 10. To ji 9 modong' leke en kaka oritgi bang' kosenyuoli ng'enyne. Kirito lekeni maber kata poni owadu osemuko lekeni to lekeni biro bedo maber ng'enyne. Yeah. Ang'eni ng'ama lake ramo samoro pachi nyalo wilore. Nikech kaluwore gi rem mokadhe. Kopogore gi muko lak, bende nitiere yo moro minyalo geng' godo rem mar lak. Laki kapok orami, ber kirite maber kaka ne wasewacho. Yes. Kichako bedo gi buge laki ma kichiemo chunyo ka gimoro donjo kata ring'o donjo kanyo kata nyoyo kata kidi. Ber kidhi mondo pong' burno kapok orami. Ng'eny ji wachoga ni laka moro nigi bur ka to be okoramo. Pod okoramo. Be pod otek. Bonge gima chanda. Ok onegi riti ni nyakorami. Ber kisewinjo jabugo kata kimodho pi mang'ich tiwinjo ko onjijo kabisa. Ber ka ibiro mondo pong'e. Kosechako rami bende kuchono nyaka igol laki. Nitiere thieth miluongo ni root canal treatment. Wagolo leche mane i laki ma miwinjo rem. To kuri nyalo tiyo gi laki no moko pudhi. Koro kaka in laktar mar lak i-recommend kata iwacho ni onego bed ni lak ifilo, bedo refilled, ipong'o, ok onego bed ni muke. Yes. To kogik ni koro nyaka muke, to ang'o ma koro timore kanyo? Okay, komuke, gima koro miyowa yiero ga muko. En ga mokwongo kapo ni bur duong' kabisa. Ma koro kata kipong'e, to gima opong'e godo no bolwar. Gima timo godo feeling bolwar. Yes. Mar ariyo, en ga seche moko niyudo ka ng'ato biro ka lake nokuot. Matutu omuke lagno ma kata tem pong'e, tutu no ok biro wuok. Koro mako sechego be wagole. Nyaka wuok. Mar adek bende nitiere jogo moko ma lak orame ma en onge gi geno ni gimoro amora nyalo konyo lake. Nyaka pudhe. To kapo ni pudhe, to en lak makunyi chiemo kata en lak ma ji neno kaka mbele kod in gi fuok to kididwa. Inyalo chomni moro bang' kosepudhe. Moro ma artificial. Daktari, nitiere kinde rem moro ma timore e leke kaendi. Iyudo ka ng'ato lake ok okuot, lake ok osonyore, lake onge gi bugo, but lagni remo. En koro ikonye nang'o? Nitie gik mang'eny manyalo kelo mano. Achiel kuomgi, anyalo pimo ni gini. Yes. En ni e kind leke ariyo kama. Nitie ga bugo moko mabede e kind lekego. Maseche mi imulo king'iyo leke ni e kiyo kata imulo gi lewi ok ibo neno burno. Lakini buro ponde e kind kanyo. Mago en ng'enyne ema kelo ga rem ma ji winjo to ng'ato nyisi ni an onge gi bur to buro pondegi. Koro mago kaka wayudo ga ni ka ng'ato biro to wago x-ray mondo wane bur mantiere kind lekeni. Mano achiel. Mar ariyo, nitiere jogo ma ok orito lekegi maber. Koro ring'o moluoro lak miluongo ni gums sudo piny. Koro kosechako sudo piny, tie lak manoum gi ring'o koro neno. Seche moneno ka ng'ato modho pi mang'ich kata maliet to miye rem. Mar adek, nitie tuo moro mopogore mar ler mar lak. Timre ne jomoko, ng'eny no timre ne joma mine. Ma leche maringo e tie lekegi, seche moko kila rem makata lak onge gi bur. Lakini obende ok ong'eny ahinya. Lakini en rem ma koyudi to en rem mang'eny kabisa. To ji mang'eny paro ga ni seche go koro nyaka pudh lake. Mano nitie mana yath mondiko ne ng'ato to tiyogo to wacho rumo. Ere kidwa konyo jalno ma lake ramo, sasa morudho lake, brush en mana remo lilo. Manyiso ni ring lake gi endi chwer. En ikonye nang'o? Ng'ama ring lake chwer, gima kelo ga mano ni kata irudo lake maber manade, nitie chilo moko mamoko ga e kind lak. Koro chilo mamoko e kind lak go ema miyo ga ring'o kuot. Koro ng'ata ma lake chwer nigi chilo e kind lekeni. Ng'ata ma lake chwer nigi chilo e kind lekeni. To chilo en ni nyaka luoke mana kar thieth.
eka leke nego nyalo bedo maber. Gi kanyo no janeno Malolo TV puro dhi mbele gi cheno niendi kendo watwak kotenre koda arita ma wamiyo leke wa kata jogo mantiere koda leke go eko maremo. Iwinjo kala laktar wacho maber ni mondo mi ikony laki kik rami bed jalno manyalo brush diriyo odiochieng' gokinyi gi gotieno. Magi gin chike ma kawaluwo to wabiro rito leke wa maber. Kata kamano wakawo yweyo ka waduogo kaendi to wadhi ng'iyo ni to ere kaka onego bed ni lak mosesonyore mosemukore man gi bugo inyalo kony. Kete mane e Lolwe TV kaendi nikech brand kodi. Luonga ni Ruth Ochungo. Chigni kendo janeno Malolo TV, ageno ni i-enjoy show, ageno ni iwinjo wa yo makare kendo ipuonjori, kendo ikawo achiel ariyo adek kotenore koda rit mar lak. Laktar mana kane wawacho ni kwaduogo kamaendi, to wang' nowuo kaka onego bed ni wanyalo dino bugni mantie lakwa, wanyalo timo revealing kata muko. Lerno ne wach niendi, en okang' mane ma kowinjo onego bed ni koro lagni to nyaka koto wagoli agola, nyaka koto muke ok onya bedo kendo. Mokwongo ka ng'ato chako winjo bur e lake, bur tibiro winjo kichiemo ibodo ka chiemo moko kanyo molo kaka nigi moko machon wanyalo pong'e. Ber kidhi ir daktari mondo opong'e kata oketne feeling mondo feeling oketi lakini obiro konyi kuom ndalo mathoth. Kuchopo kuma laki rami ok ochuno ni nyaka gole kata rami maromo nade, nitie kaka wanyalo thiedhe. Thiedhno waluongo ni root canal treatment. Root canal kanyalo temo pimo gima en kama apa ni maji nyalo neno. Gima rateng'ni watiyo godo mondo onyisi kaka bur nitie laki. Koro seche ma bur nika laki nigi layers mopogore. Nitie chunye kuma nitie gi leche mamiyo dhano winjo rem. Oko ku muneno gima tek marachar miluongo ni enamel ema konyo ji chiemo. Morego chiemo. Sama bur nitie to pok ochopo chunye ku ok ibo winjo rem. Wapong'e apong'a kosejaz kanyo to ok ibo winjo rem. To kochopo ka burni omedo bedo matut mochopo kuma leche gi nitie ibiro chako winjo rem. Koro kochopo ka wanyalo golo lagni te gi leche mane iye mamiyo dhano winjo rem. Kata wanyalo golo leche mane iye gi to laki no dong kanyo. Nikech gima oko ni to en na shell makonyi chamo chiemo. To iye ni gima leche gima miyo dhano winjo rem. Koro wanyaka golo leche gi mana kaka ineno koro gima kwar ni nyiso remo mane ilak. Ma pink ni nyiso kaka koro osepong'o iye. Kosepong'o iye kama mopong'o wiye malo to koro inyalo chiemo. Lakini ka lakini otur ahinya ma surface motur kata surface man gi bur duong' moloyo surface modong' to chuno nyaka wagole. Kata ka ng'ato owe lake no bedo gi tutu mokut maduong' ma koro laki nigi tutu mang'eny bende koro seche go konya timo ok onyal pong'e nyaka wagole. Moko to gin ga motur malak ng'ato ne bera to kotuome boto tuome ng'ato lwar nyathi moro ni tuko pira olake kamoro mago to koro nyaka pudh laki. Lakini pong'o tinyalo pong'ni to kopong'ni onego bed no savi ngimani duto. Masani kuponi upong' na laka achni an gi bur moro laka upong' na godo anyalo beda kode kamano nyaka chieng' beda kode for a lifetime. Yes. Okay. Penjo moro machielo nitiere kaendi. Nitiere jogo mantiere gi lak marabur na brown teeth. Nitiere kaka inyalo loke mobed rachar koso kaka osebedo brown na brown kamano. Ng'ato konyuol gi lak mo brown inyalo loke mondo obed marachar. Yes. Mano watimo ka. Nitiere gik moko mago kete laki, nitiere machines moko mago tiyogo to gonyo laki rangi bedo marachar. Lakini ni ng'ama miyo mapod pek kata nyathi mapiny modongo kuma ji leke gimedo bedo marabur ginyalo geng'o mondo kik gibed gi leke marabur. Eyo mane? En ni ng'eny gima kelo lak bedo marabur iluongo ni fluoride. Fluoride yudore kuonde moko mang'eny molo kuonde moko. Kaya koro rabur
ei Kanuka ong'eny. Nitie gwenge moko ma fluoride ng'eny molo kuonde moko. Nitie kuonde moko Uyoma, nitie kuonde moko Rachuonyo, Nakuru to ng'ere, ki Naivasha kata Ngong. Koro kapo ni ng'ama miyo expect kuonde ma leke ng'eny ga Karabur, tem kiti gi pi mar kisima, nikech pi ma en ga gi fluoride mang'eny en ga pi mowuok e kisima. Tem giti gi pi mar municipal, nikech lak mabedo marabuor timore seche ma ng'ato ochako bedo marabuor ka ng'ato nie ich. To medo bedo marabuor nyaka ng'ato bed gi higni 8. Bang' higni 8 laki ok lokore marabuor. Koro ng'ama miyo seche ma expect to nyathi to odak kama, kata in kapo ni ticho teri kuma iyudo ka ji leke gi rabuor, tem kiti gi pi mar kisima. Samoro mane pi man gweng'no ma onge option moro. Koro gima timore, gima ber manyaka kony kuonde molony, nitie gima nyalo reduce fluoride ei pi, lakini beche ok tin. Gin ga gimoro 80,000-100,000 mondo duok fluoride piny. Koro ni beche ni malo, ng'ato nyalo temo manyo pi mopogore, nikech mano to kitiyo to lak nyathi ok obedo marabuor. Emomiyo kaka in kata an maleke watar kidhi Nakuru kawuono, laki ok bolokore rabuor. Lakini kapo ni osenyuoli ni leke ni rabuor, kik ium dhogi sate, inyalo lokni laki mondo obed marachar. Yes. Nyithindo bende inyalo muko negi lekegi? Nyithindo imuko lekegi, nyithindo ijazo lekegi, nyithindo inyalo timnegi thieth moro amora mitimo ne ng'ama duong'. Emana ni nyithindo ok wahero pudho lekegi chon, nikech ka omuk ga lak to leke sudoga. Kogol laki mediere to ma bethenego biro sudo machiegni. Koro kapo ni muko lak nyathi chon ahinya, ka en lak mano bende muko ko jegni 10 to pudhe kata ko jegni 5, to ma bethenego biro sudo. Koro ma permanent ka biro ti to yudo ka space onge, koro maleke wuok mochogore, lak wuok mochogore. Koro nyithindo ng'enyne ok wa encourage ga, lakini nitie seche moko koro lak rach ahinya manyaka gole. Pimna wach ni endi ndawa gi lak. Gima ndawa kelo ni leke mahinyo godo leke ng'enyne to en ga stains ma lak ng'ato lokre rateng'. King'iyo leke ne tiboneno ka stains ng'eny lake, mano effect mar ndawa e lak. But ndawa bende of course increase, omedo chance mar ng'ato mar bedo gi kansa. Nitie ga kansa ma bende nie dhok. Koro ng'ama omadho ndawa ndalo mathoth nyalo ga kelo mano. To kaka ndawa kelo mano, en ni ndawa kimedo tiyogo, bedo ni liet no ng'eny, omiyo ga lining mar dhok, pien dhok ma iye lokore rangi to medo bedo matek. Koro mano kaka nyalo gitu kansa, lakini normally to en ni leke ni biro lokore rateng'. Lakini stains mar ndawa to en gima kibiro e clinic kata iloko to rumo. An gi ich ayach, lakara mama onge kanyalo konyo. Ugolo na laka kusuweya. Amor kipenjo, nikech penjo no aseromo gi mon mang'eny mapek kata mayach ma tho dich gi lak maremo ni ok onego pudh lak. Ayach sani to lak rama. Laka bende rama. Wali ita nyaka chenga nyuol. Ok en adiera. Kata ibed ni yach, kata ibed ni pek, inyalo pudh laki. Nitie kata mine moko mopudho lekegi to wuok gi to nyuol. Wapudho ga mang'eny. To kuma gino nowuoke, kuma mithno nowuoke, en ni chon kani antibiotics pok ofweny. En ni kani pudho lak ng'ato mayach, to bang'e odhi obedo gi infection kata tutu omake, nitie luoro ni tutuno nyalo dhi mahiny nyathi. Lakini gi sani bedo ni nitiere antibiotics, koro kata opudho laki to miyi yath to onge ni tutu kata infection biro bedo dhogi. Koro emana ni jok ma yach ok wahero timo procedures moko makao time mang'eny. Obedi ni seche moko lake moro nolwar dwano chomne, mano bomiyo bedo e dental chair kuom kinde mathoth. Koro magi procedures monyaga nyisi ni magi biro miyi yol e dental chair ka. Lakini yeth motiyogo e pudho lak ok nyal hinyo nyathi ne mama mayach. Yath mochuo ji seche ma wapudho lakgi en yath achiel mibo chuone kata mamano kapo no dhi nyuol CS kata itimo ne procedure moro amora. Yes. Ayuda ajali, samoro idhi kata mane wuodhi moro, ipok yuda ajali, maleke ni owuok te. Yudo ka ng'ato okia kotim, wich kut nege ka, okodo yaw dhoge, okodo wuoyo nikech en gi fuok, en rafuok. Ma ikonyo nang'o? Ng'ama onge lak
obed ajali mako ng'ata ng'ata. Yes. Obed ni pudhe, obed no nyuli maonge lak, nitie jomilo nyulo maonge lak moko. En rafuok from birth. Wanyalo chomo negi. Inyalo chom negi mano kigima mon ng'ato wuotho. Inyalo chomni makiwuok gi jomoko to jok ofwenyo ni mok lak mano nyuli gi. Daktari, inyalo ni ng'ato lake ramo. To wacho ni leke ne rame arama tetete. Samoro segol ne 4. Samoro segol ne 2, samoro segol ne kata mana 5. Wang'e ni leke te mar ng'ama duong' en 32, gin 32. Be nitiere kwan mar lak monego bed ni golo ne ng'ato. Koso ka leke ni rami, to sasa sama laki ramino inyalo dwaro mondo mi ogole. Okay. Penjo ni kaka winje mokwongo en ya lak tinya goli ngere leke ni tedi chieng' achiel. Mano to ga wach. Gibro chango. Onge gimoro ni ok nyagol kata mana 4. To mar ariyo en ni molomo mochumo ni. Mar ariyo en ni penjo ni jomoko nitie ma uwinjo ka leke ni rami ramate. To kokuoto gi mama motin. To kokuoto gi matin. Feeling mamiyo ga dhano winjo ga ni leke ni terame. En niya ler ma supply la kaka koro ma en ga ler achiel mowuok kuma biro nyaka mbele ka. Kendo kono nitie mowuok kono mabiro nyaka mbele ka. Kendo nitie ler moro mabiro malo gi moro mabiro malo. Bedo ni rem mar lak ng'eny ahinya. Dend dhano los e yo ma olose in a way ma kaka remo medore. Obwongo ya spread or yaro kuma ng'ato nyalo bedo ni winjo rem kuma rem wuoke. Koro inyalo bedo ni lake chiel mar rami piny ka. Lakini kaka pain medre. Wich dhano mondo koro kik omiyi no rami ahinya kamoro achiel. O spread ga kuma rem wuoke. Yaminya winjo ga ni seche moko laki ma piny nigi shida, to winjo ka nyaka malo rami, nyaka wi koni rami. Mane kaka ruoth noloso dend dhano. Mondo koro at least o spread kuma rem wuoke, oduok ni amount of pain miwinjo. Lakini ng'eny ne bogado ni joma winjo rem kuonde mang'eny en kata lak achiel kata 2. But koro ng'ato ok nyal differentiate ni ka ema kelo shida ni ahinya. Nitie tuoche moko ma midendo gi dhombogo ni chronic, gin tuoche moko ma long term ka Ibu wacho ni dhalo. Mano kara neno kinge dhilo maber. Koro ibedo ka ng'ato wacho ni an tuo osemaka kuom asebedo gi tuo ni kuom kinde malach, obed cancer, obed diabetes, obed arthritis. Ok danga dia muk laka. Koro lake rame ka to nikech nigi tuo machielo ni endi ora no muki. Kaka jalonyo weche go mag lak. Inyalo nyiso jalo chal kamano. Okay, onge tuo e piny ni manyamono ng'ato thiedho lake. Nitie jok moko ma nigi yath miluongo ni warfarin. Ma gin ka gimoro ng'ade to remo chwera. Koro jomoko nitie ma ka gimoro gin ga gi clots. Winjo ga ni ng'ato ne ngima to alwora motho. Koro jibilago nitie ga yath mimiyo gi mondo kik gibed gi clot e dendgi. Jibilago ema kapo ni lake ramo to kobiro to nitie kaka obo wilo yethgo mondo thiedhe. Jomodong' te inya thiedhi. Ibed ja cancer, ibed ni dhi surgery, ibed ni in gi hypertension, ibed ni gi diabetes. Diabetes ema biro medo wuoyi. Diabetes ng'enyne affect ga gimoluongo ni fibers, gik mamiyo dhano chango mayot. Koro ng'ama nigi diabetes lekegi ber ga kiluoko ma kinde ka kinde. Obed ni dichiel bang' dweche 6 ber kiluoko ne nikech diabetes nitie kaka nyalo ga miyo gums bedo loose moloyo ng'ama nigi diabetes. Lakini onge tuo moro amora minyamono ng'ato. Mang'eny ni joluoro en ga jo hypertension. Ni pressure na ni malo mok nyal pudho laka. Ko pudho laka sama de ko dong kuno. Koro korka pressure ka. Obende en gimoro ma dawachi ni thinking machon. Yeth sani o improve. Leke ma malo ng'enyne kati be kara pressure ni bed ma malo ok mono. Ok ni biro bleed forever. Ma piny to nitie kaka arteries makelo remo ng'eny molomo malo. Koro mage ma wabro nyisi mondo pressure ni dok piny e kwa nyalo manage laki. Lakini onge tuo moro amora ma nyamono ng'ato thiedh lake. Nitiere dok ma odung' ma kata ng'ato rudh lake. To ko wuowe bathi timanyo mana kumiso e umi. Mae konyo nade? Ng'enyne en ni ng'ama dhoge dum en ni chilo e dhoge. Ng'enyne. Makaro otiko brush sane ni to podi winje. To kokune kania daktari hai timanyo mana kumiso e wi. Koro
mago to en luoko. Mani ng'enyne ji ok ong'eyo. Ng'ama dhoge dum to dum en describe gania kirudo laki to pod in iwuon inyalo winjo ni nitiere harufu. Mano ber kidhi ir daktari mar lak tiluoko lekeni. Yes. Gikanyono janeno mar Lolwe TV, ageno ni wapuonjore kaendi kanyakla kendo iseneno okenge monego bed ni kawo mondo mi irit laki maber. Osewachore mang'eny ni laki kalit nyaka imuke muka. Daktari lero kama ber ne ok ochuno ni lak moro amora malit nyaka muki. Med mana kete kaendi nikech pod wapuonjore kaka onego bed ni warito lekewa. Daktari kapuro dhi mbele. Nitiere notion mabende wachore ni nitiere gweng' makidhiye tidaki to inyalo kanyo kata samoro ka lekni olokore. Ma be en adier? Mana joma pod tindo kaka napimo chon. King'ama duong'. Kisekalo higni 8. Laki ok nyal lokore kamoro amora madhiye. Nitie mana yeth moko mane loko ga lak chon to ng'enygi nosewitigo. But ng'enygi loko mana lak ne ng'at ma jehigni 8 kadok piny. Ndalo ma pod ng'ato yach, ng'ato nie ich gi higni 8 mag ngima. Lakini onge gimoro ni kidhi kamoro tiyudo ka lak ng'ato olokore to ni koro mari bolokore nadi. Yes. Samiru laki. Onego bed ni laka karudho atieko dakika adi kata atieko seconds adi mondo kang'e ni otuch kata obedo maler. Abro pimo ni seconds ok mano. Gimo mata en gima itimo within those seconds. Erudo lak nigi surfaces mang'eny. Wan gi leke mapiny gi leke mamalo. Kendo wan gi leke ma korachich gi koracham. Yes. Koro king'iyo awach ni koracham koni. Lak kendo nigi oko e kind laki gi lembi. Nitie kama itiyo godo e chiemo to nitie iye mane kind lekeni gi lewi. Samirudo laki iketa keta toothpaste. Toothpaste sami keto ng'eny neno kaka ji pong'o korie kama. Mano en ketho. Gima duong' en inya kete across maroma. Kiseketa across in gi brush maber to kuong ichak rudo kind lekeni gi lembi. Wa encourage ji mondo ket movement around. Kod kigolo godo chilo momoko gi sami chiemo nitie chiemo chilo moko mamoko e kind laki gi lembi. Mar ariyo, kaw brush ni ong'i malo, ong'i kama ichiemo go. Ka en mamalo to ong'i malo, ka en mapiny to ong'i piny. Igol chilo momoko e kama surface michiemo godo ni. Ma tinyalo nyala tero chien mbele. Bang' mano, ket brush ni ong'i iye. Ogol chiemo moko momoko e kind laki, e kind lekeni, e side mar laki gi lewi. Kendo mano bi chaki tere chien gi mbele, igol chilo. Kisetieko mano, ma mbele to ng'enyne en surface ariyo nikech kubet. Koro en na luoko magi kama kendo iyeku itero round kamano. Kitieko mano, gima nitimo koni chak idug itim korachich. Bang' mano dug piny korachich, then idhi mbele, then idhi koni. Kama ichako godo timi nya yiero, lakini nyakia ni sure ni leki machien i brush surfaces adek. Kind laki gi lembi kama ichiemo go kendo lekeni gi lewi. To en sure ni brush ni uchopo lekeni te. Nyaka machien motumo gi. Kendo machien gi mang'eny ne bedo gi chilo molo kata mbele. Kitieko mano, rud lewi. Kol chilo mane lewi. Ikud pi, itieko. Ageno ni ineno kaka onego bed ni warito lakwa. Tudri kodwa kanyo endo e social platform magwa, social media platforms magwa, mago moting'o kanyo endo. Twitter handle marwa en @Lolwe TV, Facebook en Lolwe TV, kaachiel koda ka Instagram bende en Lolwe TV. Luonga ni Ruth Ochungo, pura dhi mbele kaendi koda gombaka, kotenore koda mana gi rit ng'eni mar lak. Ka watieko laktar, nyisi janeno mar Lolwe TV. Wach moro miweye godo, mobiro paro godo ni onego bed ni laka arite yo machal kama, sama chal kama, e obunjre kama. Nikata. Gima danyis ji en ni mana kaka dhano chiewo to luokre. E kaka dhano onego kete pachgi ni kichiewo tiluoko lekeni. Luok lekeni kaka wasepimo ni. Kowe mano, kiwinjo ni laki nigi shida moro amora, obed ni laki nigi bur, obed ni laki chwero remo,
kichaka chaka winje matin ni many kar thieth mondo duok lekeni. Kikiriti ni laki rami kata kikiriti ni remo bed mang'eny ekidhi ni korido no pudh laki. To sami isebedo gi shida mar lak, ok ochuno ni nyaka ipudh laki, nikech awacho ni kipudho laki podi bodugo iro seche bedo rafuok, ok inyal chiemo. Koro kapo ni nitiere options moko kaka mar jaze mondo kik ipudhe, teme tim mano mondo rit lekeni ibed kata nyaka higni 100 gi lekeni kangima. Gikanyono janeno mar Lolwe TV, ageno ni wapuonjore kanyakla. Kapok atieko akaw thuolo makende madukero kamano ne Royal Dental Clinic Kisumu kotelne kanyo kod the CEO ma iluongo ni Vitalis Ogola momiwa thuolo makende mondo mine wake wechewa kuwuok e ofis gi odiochieng' ma kawuono. Gikanyono janeno mar Lolwe TV, tudri koda kendo weekend manyien, luonga ni Ruth Ochungo, an makelo ni chenro niendi mar ngima mwandu mana e Lolwe TV. Bye.